en gari mikawo go loch mar piny. To unyalo na kawo kode loch mar piny ka en political party motegno. To unyalo mana tegno ka en gi members mang'eny e iye ka, to kendo members gi tiyo ni chama motegno. Membership drive kata recruitment mar members jokanyono mag party mar ODM dhi mbele kaka samwa wueni. To yiero bende wan go mar officials mag party nchi wachake polling stations. Nyocha osetiek polling stations macho tim November last year. Sama wantie ni kiny wachako timo mag wards, kaeto urucha chieng' Wednesday watimo mag branches mag constituencies. Magi watimo mana mondo wateg chama wani ka waikorego ni wadwa dhi kawo go loch higa 2027. Loch ma 2027 wabiro bede iye. Ing'eyo ni ok unyal kawo loch mar piny tinde Kenya ka una single party. Koro nyaka wabiwa makre gi jomoko mwakawego. To loch ma 2027 wabiro kawo ka ODM kati bilos sirikal ma 2027 ka ODM gin jokanyono ma joiye kabisa molose ok ma ogwele iye. Alright, erokamano. Dr. Math Matunga, duond weche mag siasa king'iye chien ka ng'wech moro noringore